jaod Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ok onego tim gima chalo kod macha. Ong'ondo kata percentage manyamiya ka ng'eny to 2%. Karibu sana kwenye Wacha Show. Kaka uono pod wan e gwenge ma Kasipul. Walimo jachung' noero ma bende noringo e ng'we laro kom mar Kasipul constituency. Utipo noero mar GCK. Ma bende e jachung' mane oloso historia makende kaka jachung' manochung'ie ng'at matin mogik e bwo higni 30 e kom noero mar Kasipul constituency kaachiel kod Homa Bay kaunti mzima. Kawuono wan ka gi Swaleh Mohammed. Mheshimiwa mosia jo Kasipul. Jo Kasipul mawinja kata manena amoso uni misawa kod higa manyien. Mheshimiwa campaign nobedo ne uringo ng'wech mane iye tekie mokalo kane uchung'ie ji mang'eny manochung' kalaro komno kwand ji maderom 13. E ng'wech manularo ni ne ukelo picha moro mane nenore ka gima jatelo noero manitiyo nuchokoru mondo mi uchung' against jatelo manitiyo. To tok mano ok waneno ka riwruok makende nobedo. Ka adwaer mar penj mokwongo ler ne jopiny to ang'o mane otimore momiyo paro mane un go mondo mi uriwru ugol ng'at achiel ochung' kalaro gi ng'ano ero mane tiyo by that time nok ochopo kare kaka nopangi. Erokamano. Ing'eyo mokwongo ni nyaka ing'e Kasipul duong'. Kasipul nigi location madhi 10 gi wiye. 12 13 kanyo. To ka nineno namba be manochung' ne namba no romre gi Caribbean locations manitie. So simple analysis ne nyisi ni location ka location ne nigi dhande mane dwaro mondo bed mijumbe. So in simple terms nyiso ni ng'ani ji nojokgo from all walks of Kasipul. Koni ng'ata nok dwar bwanani. To ero nosebedo. Nwakelo an owuon mana abiro gi the idea. Ka nyiso jogi ni bwana kako ng'eny ni ng'ani ok wanya golo. Gi ng'enyu ni. Walosuru gini obed aput. Telo ok en ni nyaka itel kin mijumbe. Ok inyal konyo oganda ni kin mijumbe ni kikony ji. Inyalo telo in different capacities. So for the safety of Kasipul we must come as a people mondo wabed one thing. So we agreed and jomoko nwaromo godo. Ka nwagoyo bura. Nwayiere. But kinde ne tin. E kinde matin ni jomoko nobiro ni ng'ani nyalo, ng'ani osetiyo gi pesa mang'eny, ng'ani ane maromo. So ng'ato ne dwaro mare. Bedo jowa jomigunja ema nomiyo ok wanyalo loyo loch ma Kasipul. Bedo jamigunja en ng'ama dwaro mare kende. Mano momiyo loch ma Kasipul nokomi jopiny kaka jopiny onego bed ni miyo loch margi. And tok mano wachako wakelo bura mar ariyo chuny boma makoyugi kacha. Kane ng'ato to nigi paro moro ni wadhi winjore chieng'no. To an as the spearhead of this thing, I told them ni bana gini oge chieng' muchako wuoke nudhi lando. Wadong' gi ndalo matin wami jopiny direction. Jomoko nodhi molal bwo pi. To ideally, kane isomo Kasipul, ne wasechope gimiluongo ni generational change. The mood noselokore. Kasipul ninyal telne gi dhano ariyo. Either ng'ama tin kata ng'ama miyo. Onge leadership mar ng'ama tin mosebedo tested in Kasipul at the level of parliamentary. Onge leadership mar Kasipul mosebedo tested kum ng'ama miyo at the level of parliamentary. So that is why I was advocating ni ng'ama tin okaw loch ma Kasipul kata ng'ama miyo. But the thuolo no duto joka ma. No wanyaka gi sangwenya i waka wan gi yani dhano no pachgi opogore okere. Mane gima notimore. Okay. To mheshimiwa weche moko wachore ni tok kane usewuok e pap kacha
e bura mane ugo chiro. Wachore ni jachung' wadu moro ma bende nuchungo miluongo ni Ajo Mbuta nomiyi omenda moro mane wachore ni chal ka gima nonyiewigo mondo mi sapote, nikech ka nuwuok e pap kacha none kane udhi ubedo gi parallel campaign mar ji ariyo kode somewhere else. Adieri mar wach ni nyalo wacho ang'o? Be en adier ni Ajo nomiyi pesa moro mar nyiewi iwe chung' mari mondo mi sapote? Omera, dhano ok dinyiew. Ok inyago becha. Kara Mbuta nok nya nyiewa. Iwinjo? Mago propaganda. Mae gima ne timore. I was the youngest among joma nwachungo. Iwinjo? Ajo Mbuta equally is a young fellow, but not of my age, but an age bracket. You understand? I understand. So I was thinking ni anyisa Ajo Mbuta kwa bedo piny. And actually we sat, even the three of us, not even two. Ya nikech wachore ni tok Ajo osenyiewi, oneni ga Ajo to chako duogo oneni gi Grace, mane wachore ni Grace nochako duogo miyi pesa mang'eny molo mana Ajo miyi. Koro iwe Grace ibiro ire Grace. Chikiti. No, we sat. Anya miyo CCTV footages kudwaro. E magawa moro town ge Bumaga. The three of us. Yeah. An, Ajo Mbuta, Mheshimiwa Grace Okinda. Kela wacho ni nadwaro ng'ama miyo kata ng'ama tin wadwa. Yeah. Ajo Mbuta is my friend. He's not my enemy. And equally a brother nikech owuok e lo achiel. Grace Okinda en ng'ama minwa. O ng'ama yuora. Iwinjo? Awinji male. To kendo o ng'ama nya bedo kata nyamera. On that capacity, nwawinjore. Man wadwa ni mondo koro wadhi gem dhano achiel e waka. To Ajo Mbuta, ji winjore. Adhi kod Ajo Mbuta wariwo function achiel. Anyiso jopiny ni kok unya yiera. Kar yieru Ajo Mbuta. I was doing the preference nikech Ajo Mbuta ng'ama tin wadwa. Ng'ama ok nya yiera, oyiera Ajo Mbuta. At the same time, I did the same. Gi Grace Okinda. Oyiso gini ng'ama ok nya yiera, yiru Grace Okinda. I was still advocating for womanship. You understand? It brings you to the sense na wacho ni kok nya mi dhako, to mi ng'ama tin. Bana ng'ama nya nyiewo ok inya yudo becha bana. Kane inyiewa, to ni inyiewo kane pod adwaro ODM. To kase chung' makawo pesa na matero Kosele. Achaka chung' makawo pesa na maketo go logistics atimo achiel ariyo adek. Ito koro inyiewo itera kany. Idwoko jopiny apano winjo wachno maler. Mheshimiwa kani ichako ng'weni mar laro kom mar Kasipul, before nominations ni ringo kani wacho ni dhi chungi ODM, to gikone nok idhi nomination mar ODM kata ka nok otime kamano, to ni interest mari nowuok e ODM ma gikoni duogo gi party mar GCK. Ang'o mani neno momiyo ni ringo iwe party mar ODM idhi chungi GCK? Bana, ODM is a good political party. But ODM nigi dhano mo igi oyugno. Olaha gi lach. An kinyisa na miyi pesa, ekimiya otiko. Kara you want to subject me to a bargain mar pesa. Aonge gi pesa manyalo miyo ng'ato mondo miyi otiko. Nyiso ni ODM ni jopiny ok go kura mondo miyi otiko inyiewo. ODM inyiewe otiko. ODM kata masani manitie matiyo ni nonyiewo mare. Koro mae momiyo ni neno ni iduog gi GCK weri gi. I said no. Ni onge pesa miketho. I said no. And I will say no. Japiny onge gima dwaro. Izora mat ni nyaka yier ng'ato gi ODM. Iyiero dhano. Chama ok ti ne piny. Dhano ema tiyo ne piny. And therefore, pinje mamoko se demonstrate that. Inya yieri gi anything. But mar piny luo ni, I said no. Sani osekalo ndalo 100 nyaka nyo jotelo mane wayiero manyien donjo ofis. Jatendwa mane jopiny otero Charles Ong'ondo were. Inyalo miye percentage adi kaluwore gi tich mineno kosetimo e Kasipul nyaka gi elak sechegi? Ong'ondo kata percentage manya miya ka ng'eny to 2%. Mano ba miye mang'eny. Ang'o miyo imiye 2%? Ang'eyo tij mijumbe. Gin gik moko adek. Mijumbe en ng'ama represent oganda ne e National House. Tiende no dhi od bura, toloso mswada, toketo kanyo, to ji goye mbaka.
kata mawadgi okelo igoye mbaka i-contribute kaka mijumbe mano iso ni representation zero mondo okuwe bunge Kiswahili ok owachi Kizungu ok owachi, so I can't give him a percentage on that. Mano nil. Wanitiere gimiluongo ni I mean I was talking of legislation. Now the representation anyalo miye atamalo kata 9 kata 8% nikech bunge to dhiye. Bunge odhi. Otero dende. Motero. To paro to koter. En dende motero. So overseeing the government as well, he has failed 0%. Onge chieng' mose contribute kosiem wang' sirikal ni madhi marach. I've never heard of him. To motion mose bedo kotere bunge. Pok na winjo, no ndalo moko na winjo no dhi otero gimoro mar kia Kodera forest kia nango. How does that contribute to the impact of common mwananchi directly? As we speak, we need a leader who can articulate issues directly impacting the people's lives. We are restraining from hardship of corona. We are really in hardship of economy. So a leader should propel agenda is directly affecting. Sani kade ng'iyo sirikal osegolo all the subsidies. Mijumbe oling ti. Sani ng'eni ki transact pesa from bank. En ichulo nyaka ng'adi. Sani kichulo pesa gi till nyaka ng'adi. So recently the government has withdrawn the subsidies. As a member of parliament, jokasipul 68 gi bathe. Ok nya dhi bunge te. Onego wach no kuro. You understand? So Ong'ondo generally has failed. He has achieved nothing. Kuri ni neno ni ndalo 100 mosebedo office ni osetimo nono kabisa. Has failed nothing. Pogo bas ok inyal nyisa ni mano is a job. Mano is people's rights. But again, let me ask you. What is the priority? Is thriving on distributing buses as far as I'm concerned, and Pogo Basari. Is thriving on Pogo Basari and Pogo buses. What is the priority? Parjo Kasepol. Ikelo bus sikul. Bus ni nyakang yud maintenance. Bus ni nyakang timne achiel ariyo adek. Nyathi nyakang gari nyakang olne fuel. Pesa gi te oket fi mar sikul. Nyiso ni the burden odugo kuom janyuol. Janyuol nyaka korang chule fi ma extra. You understand? What is the priority? Wandalo mane nyithi sikul, buses ne thin ne ji kware buses. Fi ni chulo matin. Sani nyithindo ni e mier kuondegi. Nitie nyaka ma is completely down. Cannot pay fees. Okay, mano neno mar Swaleh Mohammed mane bende olaro komno kaachiel kod Ong'ondo Were kowacho ni nyaka sani en onyalo mami Ong'ondo Were 2% kuom tich mosetiyo higni 100 mosebedo e ofisno. Mheshimiwa chien kacha wasebedo kwaneni wang' jowi mopogore opogore mathurwa ka in kaachiel kod jogo ero ma bende oseyangore ni siro jatend piny William Ruto. Adier mane minyalo nyiso jokasipul ni in ndalo mane ringo ne wang'e ni ne under umbrella mar Azimio manotelne kod Raila Amolo Odinga. En adier ni ne achiel kuom jok mose defect kendo sani ni umbrella no ero mar Kenya Kwanza motelne kod jatend piny matiyo. I'm a member of political party. An jakanyono mar party mar Green Congress of Kenya. Green Congress of Kenya onge kama ose sign any memorandum gi Kenya Kwanza coalition. You understand? And therefore, party nigi chikene matayo joge. Ok anyal dhi ataro mar chik mar chama. An aja GCK, onge kama GCK nosewuoke modhi oriwore gi Kenya Kwanza. But my adieri mar wach. Kura kana osego morumo. Ngima nyaka dhi nyime. Kura kana osego moserumo. Nitie ng'ama nigi mamlaka. Mamlaka onge gi Azimio. Mamlaka nigi Kenya Kwanza. For the benefit of our people, nyaka ji ikre mar tiyo gi sirikal. Onge ng'ama nigi chiemo kopogore gi sirikal manitie. Sirikal bok gin ariyo. Actually sirikal ok gin adek. Sirikal nitie adie Kenya ga? Ariyo. The national government and the county government. Of which
the mother government and the national government. Omiyo ng'ata kata kidwar mani gone kura kata idwaro mani gone kura sirikal en achiel ma en otelne gi ng'ato miluongo ni William Samoei Ruto and nobody else. So that is the person we must work with. That is the person we are telling all the Luo people to rally behind for the best interest of the Luo community. Iwacho maber. Aneno ka chien kacha ne waneno ka ne ine kweth mar jogo ero mane oteno ker mar piny William Ruto kane biro e limbe mare Homa Bay County. Limbe no ero mabe ne waneno ka governor ma Homa Bay County kaachiel kod jotelo mamoko ma yae county nyaka mawuok e constituency mane president olimo. Ne ok ochopo e limbe machalo kamano. Ka uto nuchopo kata gi jatend piny. Ang'o manyalo wacho ni ne jotelo go ero ma Luo Nyanza ma luongore kata ma waneno ka portray that picture of diehards mar ODM? Oh, mano ne makosa. Mano ne makosa maduong' ahinya. Nikech ing'eni jatelo koseyier mar piny, to en jatend upinzani joma nok oyiere, to en jatend joma noyiere. Telo ne ji te. To bende onge Kenya ariyo. Kenya en achiel. Homa Bay pok nobedo segregated mogol out of Kenya. En Kenya motelne gi Dr. William Ruto. And therefore, all the leaders are elected and non-elected at any given capacity should work with the president. So to me, that was a total mistake. We shall never be seen again. Jaod jatend Azimio Raila Amolo Odinga inde moko nyowendo Homa Bay County. Kama achiel kuom osiepe ma wasebedo kwa ninigo mano Mwalimu Odoyo Wede ne nyinge owachore ni osebedo ka madho chai ka Raila Amolo Odinga kocha to koro sani owuok oyanyo that family. In kaka ng'ama osiep Mwalimu Odoyo Wede, ang'o minyalo wacho nwa ler mane mantie e wachni? Be en adier ni oyanyo that family kaka wachore? Ang'o miluongo ni ayany? That is the first thing mana penjo. Ayany en ang'o? I've never heard Odoyo Wede abusing anybody. Odoyo Wede en wuodwa maka, en jiranda malo ka, en nyathiwa, and ok anyal yie kaka owadgi mar piny noyanyo joma dongo tawinjo tawemo kakwere. Akwere mana koseyenyo. Odoyo pok oyenyo. Iwinjo? Odoyo pok otimo nani? Odoyo kowacho pache to wacho pache. En mane oganda moro dwani kik iwag pachi, wach iguda guda. In igwa wuok ikuo wi piny. Piny ok osegik kama chalo kamano. Kanyo nwa kale chien. Wach chai ni, to me, I feel ni High Excellency jaod Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ok onego tim gima chalo kod macha. Mikai e piny Luo en miyo moluor mane pidho ji. Makata en gi nyachira gi mon mamoko matinde dala kanyo, to en emopidho ji, en wuon dala. Ka ji obiro momadho chai e dala ni, to kiwuogi kao ndege Nairobi ni ndege ni ochul ni biland chai mane omadhe. Mano makosa. Ji ok chieme oriti lando. Mikai nok tim kamano. Nyiso ni ng'ani kadang chame kata gweno to gwenyru e paro to. To manga mano wadadhi miyo mondo bed men piny. First lady. To ene mwini koro rwako welo zaidi. That is a total mistake. To me, I condemn that. I don't support. Chachi ka ji omadhan ji osemadho chachadi. Pokalando. Tan ng'ama dichuo. Koro ng'ama miyo to miye mapidho piny. Ok inyal lando chiemo ka ng'ato chame odi. Mano makosa. To kata ka en chai. Ing'eni ute jo mwandu gi ok madhe chai birika. En okombe moro mathin kama. Mwalimu madho. Mheshimiwa, nyaka gi lakseche gi nitie johera magi mang'eny mapenjore ni to Swaleh no lal kure. Mheshimiwa kaka ne wago kuro rumo. Mheshimiwa lal nyaka sani. Ka watieko wuoyo gi johera magi giti wachnwa paro ma in go sani en pinywa mar Kasipul. Kabe pod lek mari mar chung'cha pod en valid ni 2027 intie kod wipe up koso in gi mpango mane? Asante bwana.
pod antie kendo pod ok alal. Ng'ama olal en ng'ama otho mokuny. Donge iyuda dala ka? Ayudi. Kendo atwi ma jamni alaka. Ne wan e likizo pod antie. I want to tell you one thing, man. Siasa en mich moa kawuoro. Siasa en luong. Omiyo I want to assure you ni I'm still there. And I will be there. Until nyaka chieng' ane ka lek mara mar miyo jomatindo thuolo, mar keto jomatindo e kiwango, mar keto dhana ma min onge gimoro, keto dhana ma onge somo, keto dhana ma onge rieko mar ng'eyo mar piny, ma onge mwandu, bendo winjie maber, bendo winjie kaka nyithindo jomamoko winjo, bendo yudie thuolo mar yudo opportunities mag sirikal kaka jomamoko winjo. And mane lekna ma kopo notimore kata sani to an koro Nyasaye okawa. To kapok mano timore to I'll be there. En mana ni ok wadwa keto siasa sani. Makosa waseneno mathoth. To adwa koni nawinjo ka jomoko wacho gimoro ni milele na milele. Iwinjo? Tano tena nogo nokalo gi yamo. Milele na milele bende achaka winjo kiwacho. But adang'isi nabo kelo ukombozi kama pok none nyaka nene. Piny biro ru. Lando biro loko. To kam kasipul biro dwok ne weggi. Nyasaye ing'eni en achiel kende. Nyasaye achiel. Onge moro mar ariyo milamo. To ka dhano moro dwano bed ni lame. Ka ng'adi matin, iwacho ni piny kom kasipul biro dwok ne weggi. Do you mean ni jatendwa matiyo wasani ok onego bedie ni ok en weg kom mar kasipul ni? Koso ang'o mimin gi wach miwacho? Ok ing'eyo. Nitie loch agoko. Mani mumbo ka. Ma yenya. Ide moko chienda naneno kitielo nyaka ji Probox. I don't know ni ang'o modwa intend to timo in the next 5 years. But the past 5 years, no one then a lot of hooliganism and a lot of criminal acts. But I want to tell you, the power belongs to the people. The first article of the Constitution, actually the sovereignty is with the people. And the people, it is us. And ng'amachielo. And in gi ng'ato machielo. And therefore, loch ok nyal bedo ni mar ng'ato achiel igoyo milele na milele. Kasipul ka an gi title deed madala waka. In gi title deed madalau. Ng'ato machielo nigi title deed mathurgi. Kwan igo milele ni malo pite kasipul ni. Kosigo milele ni milele ni en ang'o. Pinje ruodhi rumo. Onge masiko. To dhano mosebedo Nyasaye madwani mondo lame dhi rume marach mogik molo kata ng'ato machielo. Aterie muma wuora. Ne nitiere ruoth miluongo ni King Nebukadnezar. Notemo piem gi ruoth Nyasaye. Ruoth noketo mochamo lum gi dhoge. Iwinjo? Kae be nodwani mondo olame. Paro oganda Israel. Musa odhi e got manyo chike. Pok Musa duogo. Gin gichako ni Musa deko. Rela ne manyo presidency. Gin koro gisewe mano. Gilokore nyiseche mamwalo ka. Gibe giduni gimondo koro jopiny chak lamogi. I'm telling you. Kapod wan e ringruok, it will end up badly. Ok inyal bedo ng'ama oyiere bor bura achiel to ini manga iranda dhi kia kuri yeny. Kwani kuondego nokonyuole jowuoyi. Iwuoye national government osetami. Iduogo county government iyanyori gi joma ne ni kuondego. Which kind of a person is this? It's a total shame. And I don't know ni jo kasipul notimo richo mane. Momiyo ma pod timore. To wabiro kelo tweyo piny mumbo ka. Mondo leme wachni. Jodong piny nopenj wach. Jodong kanisa nopenj wach. Gimomiyo ma timore nikech en kuong ne piny. Muma wacho ni anamiu jotelo maricho kaluwore gi timbeu. Omiyo jo kasipul wabiro dok e lamo. Mondo bitimbe wa samoro bede maber. Wayude jotelo manjang.
Yeah, mano pache Mheshimiwa Honorable Swaleh Omondi Mohammed koloso gi johera mage manogone kura kendo singonwa ni 2027 kendo en e pap motegno okelo ukombozi mar golo lojno ero ma kien oneno ni loch mar agoko gi joma moko be manene kamano. Mheshimiwa, ka watieko ang'o ma di wach ne jopiny? Clarity mo matin. Antie siasa mar piny Mumbo. Gimo kanyalo lero en gimoro achiel. MCA. Bara anyalo laro gavana, anyalo laro senator, anyalo laro mijumbe, woman rep anyalo laro. President anyalo laro. To gimo be nyata malaro president ni ika. Potin. Nikech president nyaka bed 45. Anyalo laro gavana, anyalo laro senator, anyalo laro mijumbe. Mage komba dek mabularo. And I will tell my people ni mane madhi laro. To madhi laro no en kama jowa nitie. Nyiso na bularo od bura magas. Koda nitie. Mheshimiwa, erokamano kuom thuolo mari kawo thuolo kodwa mondo igo mbaka gi joka sikul ma be ywak ni gisebedo ka gineni nyaka koro ne rum. Erokamano kuom miyowa thuolo machalo kama yok ni next time kendo ka wayudo kodi thuolo ka indala en wachak wariere wa mos. Asante. Erokamano.